Kadhi weche manotimre gwenge mag Bondo, japuonj mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga kanyakla kod jomoko ariyo nochwal doho ma Bondo kitiyogi kod nek. Wachore ni ji adek go tarik 15 dwe mokalo nego Dennis Ambrose Achieng' e gweng' ma Gul, min Ougo South Sakwa. Jang'ad bura Christabel Maiyo ong'ado mondo mi owegi rambun ma Sh100,000 ng'ato ka ng'ato ka ochik ni kik gitudre yo moro amora ma nyalo rocho burano. Burano biro chak winji tarik 12 dwe manyien. So I make the following orders. First, that each of the respondents, that is the first, the second, and the third respondents are each admitted on a board of pensions 200,000 plus one surety of a similar amount with alternative cash bail of 100,000. So once released, that is the second conditions. Once released, the respondent shall not be in contact with prosecution witnesses, interfere with them, or in any way directly or indirectly. Third, that is the first, the second, and the third respondent shall attend to this court, and the investigation officer as the when required and needed. So fourth, failure to comply with the above conditions shall lead to cancellation of the bond and bail without further reference to this court. Riwruok mar MCS okwedo okang' mamoko kuom kaunti okawo mar donjo rak mar konga pei ni gi piny owacho mamalo